winjo wach zoning ka chando jomoko. Adwaro koni wach no kik chandgi. ODM kaka chama gi UDA kaka chama godwar ma 2027. Gibiro dwaro teko kata power e kombe gi duto. Idwaro teko mar presidency, Oburu wacho ni wadwaro power. Idwaro power mag governors mang'eny, powers mag senators mang'eny, power mag jogi te idwaro. Ku godwar kamano, to nyaka uwinjru ni un tim achiel, tim achiel ok ularru. Jogo mawacho ni jo ODM ni mawacho ni zoning ni owinjo time ni mono ji chung' oyo. Jogo kong'eyo ni oyie ni chung', to jo tim achiel ema winjore ni gin tok gidwa larore nikech gin jo tim achiel. Mane kaka wadhi edwar. Koro kidwa chung' imanya chung' kenda ni moro imanya punda party dhi chungo mondi PM gi team mar ODM gi UDA. Gavana erokamano nyuka mwesiti. Luongi kendo mondo mwagomba. Revo winji luonga wacho rema. Aneno. Ambe mbaka ni orema lakini mbro luongi kendo mondo wagomba. Erokamano Trevor. His Excellency Dr. Erokamano. Anan thuolo. Okatamora ni mondo wadhi mbele mar Senate. An ang'eyo ni Senate gi governors owinjo go mbaka mondo tudruok gi kata yalo magitimo go accountability odhi mapoko ng'ikore. Senate bende gik par ne gin gi lich ahinya ni ok nyal wach ni gitiyo marach. Koro jogo mbaka. Erokamano gavana. Erokamano Trevor. Mane kamotiki chenro mar duon. Easier. Food, soap, everyday essentials, trusted products, friendly prices, real savings. Order now on Citizen Duka app, visit citizenduka.com or WhatsApp us on 0710 487 487. Love your home, love your wallet. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Geso tarika pagachiel dwe mar ang'wen higani, riwruok mar Kenya Medical Association ka omakore gi Dr. Joseph Aluoch, Ramogi TV kod Ramogi FM kelo ni thieth manono maonge chudo kata free medical camp. Chenro no biro timore e sikul mar Sawagongo High School, Gem ei County Masiaya, kochakore saa 2 okinyi nyaka saa 11 odhiambo. Yud thuolo mar neno lakteche majolony e tuoche mag lak, wang', tuoche mamako nyithindo, screening mag kansa, pimo tuo sukari kod pressure e kin mamoko mathoth. Yud chenro gi nono maonge chudo moramora. Kemilome ni neji duto kendo kel jogi mihero. The Free Siaya Medical Camp ka okelni kod Kenya Medical Association gi Dr. Joseph Aluoch to sir kod Ramogi TV kod Ramogi FM kelo ni thieth machiegni kodi.